Ero uru kamano kuom chopo rango video ma kawuono. Kawuono wadhi mbele gi episodes magwa mag rito udi. Koro this is the next episode. Kapo nono ni kawuono kineno video wa mar rito udi, wan gi playlist. Koro kidhi e channel page na mar Siaya 254, ti click kamoro mondik ni playlist. Koro playlist kanyo nitiere segment mondik rito udi. Koro rito udi kakete playlist kanyo to play from the first mane wachako godo kwadhi mbele. Koro episode wa mar rito udi ni en episode ma wapuonjore kendo wa share experiences ma wan godo e ot kata kuonde mwadake gi anyuola mwadake gi gik moko tu ma general. Otherwise gik mwawache Siaya 254 kae magi gin mana opinions wa kendo they are meant wakelo gi mondo gikonywa puonjore kata mana riwo paro, lakini oken gima idhi titiyo godo blindly. Koro ka nitiere gima iwinjo kwa wacho kae mineno ka nyalo konyi kumidake kata gi jok mirelate godo, to mane mikaw idhi godo. To mineno kok nyal konyi to we mane page ka, kik ikal go kata kik igogo step. Wawinjore? Koro wane rito udi the next episode. Kawuono wadawuoye pes chama. Wach pes chama ni en pesa ma chando chuo mang'eny kabisa. Nikech chama chakore Januari ka in gi minodi. To kata kionge minodi sani chieng' moro ibro bet gi minot, tibro understand gigimo. Koro kapod ionge minot, to winj gigi mondo chieng' moro kikelo minot e ot. To koro kata kinyisi weche mag pes chama, tibro understand. Pes chama ichulo juma ka juma to chakore Januari. Koro ibro winjo ka juma ka juma ikwayi ang'o? Pes chama. To i chama ka waole nyaka gowi, waolo loan to waduoko. Koro mane gimomiyo wahero chama, mine ohero chama. To pes chama ka be nitiere yuagruok. Kapo ni watni moro tho, kata mani yudo liel, kata mana jaodi, nyathini, dau, kwaru, lure gi kaka chama no nigi constitution. To koro jogo nyalo chung' kodi sama lito maki kata in gi liel. To pes chama ne i chama achiel ni chama ni be nitiere chiemo mania chieng' mwadhi od ng'ane to tedo maber, to wadhi to wachiemo maber, to wayieng', to wamiel, to wanyiero, to wa have fun, to ji wacha gik ma mon nyalo wacho. Gossip be nitiere kanyo, kuotho, mon kuotho, mano en gimong'ere. Koro mago gin gik ma itimore chama. Gimoro kendo matimore chama, nikech ng'eny chama be tinde awinjo ni chuo be tinde donje chama. Chon ing'eni mon ema nochakore gi wach mar chama ni, mane iluonge ni maendeleo ya wanawake. Koro tinde chuo be nie chama, nikech nitiere jok, aneno kaka jo pikipiki tinde nie chama gi jo tuktuk nie chama. Ji sani nie chama ji mang'eny, kata kuonde ma ji tiye iwinjo ka ji nitiere gi chama, nikech ng'eny ji oseneno ber mar chama kata gima ng'ato nyalo yudo e chama. Koro chama nitiere tieng' diriyo. Nitiere chama mar merry go round muchoko pesa to juma ka juma nitiere ng'ama yudo pesa. Nitiere chama mindika pesa to ji olo, indiko to ji olo, mani luongo ni table banking. Kochopo dwe mar 12 to koro ji duoge gimoro miluongo ni sharing out. Sharing out ni iduoko ni pesa ni mani keto kanyo plus dong ji ne olo pesa gi, interest ma pesa gi onyuolo. Koro Disemba ng'enyne mon ofuku gi obuk. Ka in gi minodi tinyalo relate. Disemba ka Disemba mon nyaka dhi ga dala gi. Ok kumo tede dala gi kuma nigole, dala gi monyuole. Otimo shopping, odhi Christmas dala. Nikech Disemba ng'enywa ofuku wa obuk, koka wai sharing out. Ng'ama ofuku ni ok bup Disemba en ng'ama nyocha ok ndik chama. Juma en shares ge nondiko ka 2050. Koro Disemba kochopo te nonge pesa. Lakini jokinda mandike, mandike tiole tiduoke a Disemba gi chopo kaka gi bup. Kendo ibro yudo ka kitamori ni Disemba ok odhi dala, to gino nyalo kelo kata lwenye ot. Nikech nyaka odhi dala, wan seche ma wan go ka Nyasaye osegwedho wan joma mine. Kamikwongo iparo en dalau, pok iduogo iparo ka chuori mokendie. Mano reality mar ng'eny mon, an achiel kuomgi.
seche ma Nyasaye ogwedho lweti miwinjo kofuku ber matin tineno mana dalau kucho. Koro chuo una keni utiyo ga nang'o, keni uto koro dong' dalau no ok kendu, une mukendo. Koro ing'eni wan isewuok dalau idhi dala gi ng'ato. Koro kiyudo pesa matin ang'o miparo? Iparo mana mamau gi babau. Itimne mamau shopping, inyiew ne babau nyasati moro, pocket money bichaki ting'o ma kiwuok tidhi e lwet baba, tidhi e lwet mama be matin. Koro kiduogo koro new year to koro inyalo chamo kodgi dichuo. Ama imondo kapok Christmas ochopo, that week to Christmas. Itero negi Christmas kokiduogo dala. Kokiduogo dala koro kuma onyuomie kachuori koro mai koro en dalau kata dalani, dalau miloko. Koro chuo, pes chama en pes mon. Nikech ng'enyne pes chama gi ichulo gi mopogore opogore. Ka un gi winjruok e odu ma in emigolo ga pes chama ni idhi chule, to mano tinyalo bedo gi right mar penjo yor chama ni yude karang'o. Lakini ka en emodikre ga en mong'e kaka ochulo pesa ni, niki kata kichulo pesa ni. Samoro kata mana pes lunch miweyo ga 200 no, emodiyo 50, to dhi ochulo godo chama. Koro en emotuonore, koro mano pesa ne. Kikubaya gi kidi, mane reality. Kimiya 200, nadhi anyiewo godo chiemo. Ta a squeeze 150 modonjo, takano 50 no mar ng'awa? Dong' en mara. To ka en mara to nyiso natere ang'o? Chama. Koro chuo, chieng' sharing out ng'enywa joma mine ok wanyisuga. Wadhi kwase share out, to wapanga gigwa, wadhi dala matin, kaeto chak waduogo. Koro wach chama, kik chandwa ahinya. Sani un bende oyienu donje chama. Koro lure gi kaka uriembo chama uno. But chama en gima ber, en gima chuo nyalo donje, to mon nyalo donje, nikech en gima kelo dongruok. Nikech ng'eny chama, interest ma iyudo, kiolo pesa kata iolo 1,000, to wacho ni interest en 10%. Manyiso ni idhi duoko pesa nigi 1,100. To 1,100 ni donje interest, pool mar interest. Koro ing'eni lure gi ka un ji kata 30 to uolo pesa nikech pesa gi biduoko juma ka juma. Koro ing'eni kosekunore to interest gichaki pogo members. Opogore gi bank ma koseoli pesa interest bank ema chamo. Sako koseoli pesa interest sako ema chamo. Koro mane gimomiyo chama is very important. Nikech iolo pesa to chak interest miduoko no in be idhi benefit. Koro chama en gima ber. Chuo maonge chama unyalo donje chama. To ka jaodi ni e chama seche moko booste matin. To ka un gi winjruok ma uchulo together kata imiyo jaodi to chulo to koro sharing out nitie kaka utimo, mano be is very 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 good. Mano nyiso ni un gi honest communication e odu kanyo. Mano en gima ber. Koro tim mana gima work for you. Ing'eyo fuki, ing'eyo kama weche digo, ing'eyo relationship ma in godo e ot, ing'eyo ng'at midak godo.